Machiegni kendo nyakorom gajuang ma en ratil wadhi mbele gi weche manyien ka ratiri nyake kaunti ma Homa Bay kama jopiny e gweng' masikri e kar chung od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay yogo midhiero mar wuoth masani gin go bang' olalo mane gitiyo godo madonje gweng'no pimo kendo koro weyo gweng'no kaka chula. Jopuonjre bende ngimagi nitiere andaki ka koro migawo mar somo chano mar daro moko kuom jopuonjre mang'ado aora no ka iterogi e skunde mamoko. Jafwambo marwa Ali Abich ne gidar koya e kaunti ma Homa Bay. Gweng' masikri mayudore Lambu e kar chud bura ma Suba North sani en chula kendo jogweng' winje matek kaluwore gi pek mar wuoth mar donjo kata wuok e gweng'ni. Wang' pigni ma bende jogweng' ne ochako ni amuna ne opangi e kite kinde machon kendo jogweng' ne tiyo kode ka gidhi e mieregi, kata kamano sani chuno mondo giyore kata giti kod yie nikech sani koro lokore nam kendo pogo gweng' masikri kod mano mandhoro. Jopuonjre mawuok Sikri kadhi somo Ndhoro kod mago mawuok Ndhoro kadhi somo skul primar ma Sikri Jerusalem ngimagi nitie andaki odiochieng' ka odiochieng' ka giyoro pigni. Daniel Odero osebedo ka tiyo tij kwang'o jopuonjre. Mine manyalo nyuol kata gotieno shida nitiere amuna kabisa. Nyithi sikul onge kaka konyre ka gidhi sikul sa 11 kogwen wasechiew repe ni ka an akwayo mama Gladys Wanga ka achiel gi MCA marwa achiel gi government mamalo. Akwayo gi chunya achiel ni ka giyie to giriwre mondo gikonywa e yor amuna ni ok wane maber ahinya. Wachalo gima mbuchwa nodhi nono. An akwayo gi ng'one ke secondary onge Sikri mokwongo. Primary nitiere nyithindo madhi Ndhoro. Dispensary kata osiptal moro amora onge Sikri. Chiro nyaka nyithindo jowa dhi Homa Bay. Pigni bende okano repe mathoth kendo miyo jopuonjre kaachiel kod jogweng' bedo kod kiondko. Odiochieng' alangara wuok oko kendo chiemo gi nyadhi moko dewo kata koko ma jopiny gone kendo ka osechiemo ma oyieng' to winjo koko e mos kodhi buto e pi mana machiegni gi kama jopuonjre go eko luwo. Nyithi skule makoro to gi mon be wan go kae madhi ohala taon Homa Bay koro ka giduogo iyudo ka samoro jogi bot moko matindo mwakalo go jiko onge. Koro iyudo ka ng'ato yoro pi rawo be koro kecho ka. Gweng' masikri ni bende we kod osiptal kata chiro ma jopiny nyalo tiyogo kendo chuno mine mondo ng'ado wang' pigni ka gidhi manyo thieth e gweng' ma Ndhoro ka thothgi bende tiyo kod yiedhi ka gilawo chiro e boma ma Homa Bay kendo kelo negi pek. Samoro ka yieni oweyi kidwa kalo mondo ibi koni idwa yore gi tiendi tiyore kama pigikni e nungoni ka. Samoro repe ni ka kata repe 4 kaka idwa kale kind repe go chuno ni ang' rito yiene nyaka ang' joma kwang'egi ema duogo kocha. Sana kaka wan mine ma pod nyuol an otama kata nyuol noa e chunya nikech ka ang' amako ich adwa dhi nyuol idwa tera much kaya idwa law koda sa joma kwang'o yiegi onge donga dhi kata thogi e kore kata kapok achopo mondo law koda sa. Adieri wasandore jowadwa kata kuneno ka wasandore wayoro pi ka achiel gi nyithindo madhi sikul. Nyithindo nyumore pi, nyithindo yudo malaria. Ka nyathi obiro to watero osiptal. Ka nyathi obiro samoro nyathi ok dhi sikul nikech oyoro pi kaka watimre be onge jowadwa. Sirkal konywa uru. Pek ma jopuonjre madhi e skul primar ma Sikri Jerusalem osebedo karadogo e pigni osemiyo migawo mar somo bedo kod paro mar golo oko jopuonjre mang'ado pigni mondo tergi e skunde mamoko mar reso ngimagi. For one school in Bita sub-county called Sikri Jerusalem, the children used to cross on a bridge made of stone, but it has since been submerged. So because of that, some of the children who are coming from the mainland were cut off. We thought of a boat, but the public boat that was available is no longer. I think it is not in operation. If we shall not manage to get a boat for the children, then as a ministry we are planning to relocate these children to the schools in the mainland. Ma ok ywak mokwongo ma jopiny golo wachni ka kwayo margi ne jotelo mane giyiero kod sirikal mondo yo konygi giwuogie midhieroni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.